Erokamano nya Millicent Adhiambo mano en report malita ahinya kendo watimo mos ne jo ambira duto kaachiel kod jo Ugunja kuom lal maduong' maromo kamano. En report mabende Millicent pod luwonwa kanyo kendo e weche manyien mabiro wabiro bedo koda wachno kaachiel gi kukumare gi ler momiyo wach makamano timore. Ka ok kamano wadhi nyime wach machielo malit kama owete ariyo kod wuongi yudo thieth e osiptal maduong' ma Kericho tok monjgi kendo chuoge gi pala. Mae tok romo mar keto winjruok e kind jo Kenya ariyo ne olokore masira ka miyo notamore dok dala gi dichuo gino manowang'o i dichuo no mochako monjo yuochene. Ji ang'wen gi mawuok e familia achiel ni e kitanda mar midekre e kar thieth maduong' ma Kericho tok monjgi romo mane owinjo bed ni kelo kwe e kind miyo gi jaode. Bila tulimaliza kuongea, pasta akasema utuitie msichana acha tuombe alafu waende, kwa sababu mama yake huko nyumbani. Sasa nikaenda msichana kwa sababu alikuwa amekataa, alikuwa amesema hata kuja kwa hiyo kikao. Masi Chelangat majegni 27 nodok dala gi ir jonyuolne. Tok kinde jaode noliwe kendo ne gibet mar loso wach e kindgi. Kata kamano weche ne ok obedo maber e kinde twak mar kelo kweno. Nikaamua nikakuja nyumbani. Alafu kesho yake ilikuwa Monday. Tuesday akafika nyumbani akashika watoto na akaenda. Alafu jana akafika tena tukaongea mpaka karibu tuelewane. Akachukua kisu na akanitunga. Gilbert Kemboi wacho ni kane oneno ka imonjo nyamingi kod wuongi ne odhi konyogi ka en bende nochwe gi pala. Akatoa kisu akamfahamia dadangu akamdunga mara 3. Mimi nilikuwa nimekaa upande mwingine nikarukia huyo jamaa. Kujaribu kushika kisu akanidunga na mimi. Akanidunga hapa tumbo alafu akanidunga na kidole. Kaluwore kod familiani Masi ne oringo kaluwore ni jaode ne osiko ka bwogo ngimane kendo ne okone lokruok mane dhi bedo kodok dak kode. Tena alipofika nyumbani akaniambia huyu jamaa yake amesiti kukuwa na nao panga. Anasita kuna panga na anaambia nitaenda kwa chief nieleze kuna kitu nitafanya. Last year alikuwa amenichapa na chuma. Nikamsamea na nikarudi. Siku hiyo nilikuwa nimeumia tena sana. Siku yenye tuliona hiyo imekuwa kasi yake kunipiga na kuning'oa nywele. Alafu na kunitreta na ataniua siku moja na panga. Dichuogno mabende nogo gi jopiny tok monja nyuola no wacho ni gisabedo gi gwandruok matindo gi jaode gima wacho ni nowang'o iye. Huyu bibi wangu ameshaanza maneno mingi, hata asubuhi watoto kuniita. Unajua watoto wamejaribu sana kuita ukuje fungua nyumba ukuje chukue maziwa ya chai. Yeye ananyamaza mpaka watoto sasa wananiambia ati baba amuka ufanye nini? Ufungue mlango. Hasa nikaambia siwe amuka ama naweza amuka mpaka singine naambia si hata wewe amuke. Alafu hii kasi ya kuamuka sio ya mse. Jokanyo makedo gi lwenje mag kit chwech okwedo wechego magiwacho ni sani omedore gwengego. Cases of gender-based violence have been very rampant in Kericho County. 2 days ago we buried a lady almost in the same neighborhood in Kunyak. We buried a lady who was brutally murdered by the husband. And this one came 3 days after we buried that lady, and you even covered the incident. So these cases are very rampant. In 3 months alone, we've lost 7 women to gender-based violence, and we really call upon the stakeholders to come together so that we can avert these cases. Antonia Chayo, Ramogi TV.